mar lokane tanga mondo rangane wach machielo mabende dhi bedo kae ka warange achiel kachiel. Nyakoro mujongo nero kamana inye oronwa ote magi kachiel koda ka paro mamoko mapod ntiere kar ka. Ang'e ni ang' wakaw thuolo mag rango tournaments mago matimore kor gwenge mano mabende wantie godo kar kae achiel kachiel. Kidieny ma wantie ni nitie moko manotimore mabende moko ang'e maber ni wadhi do thuolo mano mar rango kata kinde mabiro. Juma ni wadhi bedo kae ka wago tarubin githoth ahinya matimore kor gwenge kendo nyaka sani nitiere moko mang'e ni sana wang'e kata picha mago magi duoko magi mane gibedo godo weekend mago mopogore opogore kar kae mabiro wadhi do thuolo mano mag bero tuke e kor gwenge. Ang'e ni sani simu tasetieko kawo takawa ma mogik omiya paro. Alo machiegni rupiny paro mane mantie godo e Mashemeji Derby? Wawinji inyalo mana dhi nyime kono paro ma in go. Awacho na yango. Dala wa ineno kuma goro segike. Goro ok dwar coach mar lugo jo dala wa. Coach go dwar coach mar Musongo jo dala wa. We uru miyo wa wich bar. Jogo we uru miyo wa wich bar. Erokamano. Otieke gi kanyo wacho ni gor dwa Musongo woru miyo gor me wich bar. Mano wach mantie kanyo achiel kachiel. Kendo nyaka sani nyakura moga jwaka. Ang'e ni kae mobedo kae ka warango gi tuke mopogore opogore mane kor gwenge. Mokwongo ang' wachako gi kanyo ma bende luongo kacha ni magin mag Monaco. Magi mag wacho ni en Monaco Super Cup. Bero tuke matimore kor gwenge. Nitie pich madhi do thuolo mago mag rango kacha achiel kachiel. Mago pichni mago mag tournaments mopogore opogore mabende ne ntiere mano marango ni wanyedo thuolo mag neno gi kacha Odembe kachiel koda ka Ochola. Tuke gitimore kor gwenge kendo sani wang'e maber ni wantiere kae mano ka wantiere mar mondo mi wane kaka inyalo gergi. Ma en achiel kuom tuke mabende bage kor gwenge kendo iyudo kar kanyo ni magi timbe mawuok Gwasi mabende koro ntiere kanyo achiel kachiel. Kopogore magwasi ino kanyo kamogoe kacha nitiere mabende notimore services kinde matuke timre die services mamoko bende ma itimo kar kacha achiel kachiel. Magi services ka moting'o medical camp nitie football tournaments mantiere kanyo ma itimo kachiel koda ka ID application itimo kar kanyo kachiel koda ka voter registration. Iwacho ni sani ok en mana tugo atuga, en tugo mano makelo ber ne nyaka jok moko biro kanyo weche mag tugo. En okang' moro mogana moko nego rangi. Ang'e ni kwa wuoke magi nitie macha Rabuor Karungu FC mabende nitiere kar kacha magi mane timbe mano wuok Gwasi. Kopogore mano nitiere ma Setho Lale tournament bende mano timore alwora mag Gwasi mano ma Lambwe mabende nobedo ka bende ka waluwo achiel kachiel mana kama nitiere kar ka. Ng'e na ang' achak gi yudo pachi ka pichni pod dhi mbele kae orangi yo machala kine ma tournaments koro mako mach kama wantie. Erokamano Nyakleyo, aparo ni marwa manyo otimre Nyilima, nyo MCA marwa Agodi, nyo gi tournament bende nyo otimre Nyilima mar East Asembo. To Cleo nitie gimoro mabende nyaka wawache ka. Ne game moro nitiere mar Mofa to kod gi Migori Youth. Nyo Mofa nyolo Migori Youth. Aneno ka en gima ber kabisa Cleo nikech wadhi bedo gi ng'eni kirango Nyanza kucha. Wasebedo kwa onge team mar KPL. To neno kwa nyalo dhi kama Cleo nikech sani kineno Mofa to gi ginene Migori ino ka gin maber sana. Koro aparo ni kanyo nyalo konyowa. Mar ariyo Cleo kar grassroots ni en very very important Cleo nikech kiwacho gik ma timore gi duto te to point mare en ni wanyalo yudo talent ka. Ma timbe kaka ineno kaka Mofa gini nyalo yudo timbe mane grassroots kucha. Nyalo yudo to ka gisechopo certain level to ginyalo bire tim kaka Gor Mahia FC gi timbe madongo gi. To aparo ni mago nyalo miyo kata ng'ato kaka Ochosani en mani koro gen gi league no nyalo oro joge ka Gor nigi structure maber to Ochokoro oro joge to kawo contact mag nyithindo go to wakelo gi Gor Mahia Youth ka to watero gi malo. But en paro maber kabisa e grassroots football nikech en kirango sani kata kirango Blackberry gini kata kirango ng'a ne giwuok mane e grassroots kuonde ge mane giwuok. Kero kama na ina ukibaga kuonde mopogore opogore Ochola ng'enda ng'abiri tarwaka wenu mabido chopo kama na ka watieko thuolo. Ng'enda odhi thuolo mana mar loso sani to walore ka watiere kar ka Steven Omondi Otunga.
lony mari bende weche mag tuke ntiere kar kata ahinya wadwa lose tournaments kata bero tuke gi matimore kor gwenge nitie machiegni ka mano bagi wano kacha mar nitie Setho Lale Foundation mano kane ntiere kacha kane gibago tuke mag Gilambwe Valley kachiel kod kamoko bende mano timore kor gwenge winjo kacha sani gitimore to nitie gimatimore bathe Janabi mano Prince Inda nochopo e mar Setho Lale kar kacha mano timore Gwasi biro no kacha kan tiere chenro mopogore opogore mane ntiere ndikruok kaka jogo kura to machano sir bende kod jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo kod apis mare nyaka sani onego bergi yo machal nade tuke gi mabire kor gwenge Steven. Okay, tuke madhi kor gwenge mokwongo wagoero kamano ne jogo mobiro mondo walalre paro. Tuke madhi kor gwenge konyo vijendewa ma samoro ok nyal yudo thuolo mar chopo kiwango mamalo. Kaka nyawadwa osewacho, sani waduoko timbe ka ng'eny ahinya kaluo kata kor gwengewa konyowa mondo mi wang'e jogo man gi nyalo, man gi talanta but pod gin piny. Okay? Ka wang'iyo kata pinje maoko, iyudo ka ng'eny timbe miyo yiero jotugo mabeyo kata makonyogi e rang'iny mar national level yot. Nikech gin gi broda, gin gi thuolo malach, gin gi kena nyakite nang'o maber, gin gi pap maduong' maging'iyo. Ka gichako ng'iyo kaka sani Kenya ntiere under 15 mag go AFCON qualifications. King'iyo mano, under 15 en nyathi mapod matin, mapod ni under janyuolne. To kopo ni wacho ni wageto mana ni wadang'iyo samoro tim ma Nairobi ka kende, kata mana tim ma wadwa base kamoro kaka Kisumu kende, ok nyalore. Chuno nyaka wamany timbe matindo man kamoro amora. Kwa ng'iyo talanta, mane momiyo kiana wuonda ni ber mondo mi waduok mpira mashinani. To bende samido ke mashinani kacha nikech wantie ka kod tie mar Gor Mahia Youth. Porono mage jok monego beni chopo kata scouting magu. Yuyo kanyo mobedo chan kanyo kod PS Raymond Omolo. Ikin jotelo mamoko bende masani samo wueni. Gisedoke kor gwenge. Ngeni mbele ka odhina Lilian Ngala Foundation tournament e Suba, wadhineno mar Karoli, wadhineno jomopogore opogore. Emmanuel bende wacho ni kendo mantie marata bende matimore seme tarik 28 nyaka tarik 1. Ikin mopogore opogore. Scouts bende gibiro e tournaments to ber mar onego bende gin mane mar jiwo talanta mapiny biro malo. Okay, seche moko bedo matek matin nikech king'iyo sessions momigi kaka teams mago league iyudo ko migi break samoro mar jumbe 2 to tournament samoro dwa dhi kata kaka tournament wachako November orumo January. Okay, to gino migi mana samoro thuolo mar jumbe 2 kende. Jumbe 2 gi embe samoro dwa no dhi familia ne obed go matin ka chako yudo thuolo moro kendo chako ringo dhi dala ong'iya ka onyalo scout. Ka orode ber ka gin gi kaka teams mose nyalo go ka gin gi part gi moro maginyalo chiwo godo thuolo ne sama appointees ringo dhi ng'iyo olia tournament magore kamoro ka nitiere league moro mapod mapiny to giringo gidonje kamano. Ochola ntiere ri ka ngena chomo kama da ticket twak kar kae to tournaments matimore e ground sani angeni Walter Nyambaga bende ni gimoro mabiro Okenda Stadium Koweru Okenda Stadium mano kama gitie kaka ngeno biro matarik 20 ka hembo wacho ni lich gimed value mane mantiere aparo ni Keleuntie gin gik mabeyo lakini iyudo ka essence mare pok wayudo to some percentage nikech asedhi e opichego neno ka josiasa gin gi achieve nikech ji biro together Raymond Omolo ng'ane nyingi gi oluongi then emoloso gino then gitieko koro gima kwayo gin jo federation nikech opira nigi chike ne nyaka lo national level nyaka grassroots level to kagi seyie ni ng'ato siyie kaka mare maro monyaloso god kwacho kata sembe kata sem maro maduol masemecha to jo beni federation come in gi rules and regulations mar opira nikech ang'o miawacho kama Keleo inyalo kawo time ni kama midhi dala either school games kata tournament tido ka essence momiyo kete ng'ato ko nikech wan gi gimilone rules of the games manyaka beni chako luwe kucho pak kucha rule number 1 en field of play bobedo marked okobedo marked bentie corner flags onge referee bobedo qualified maybe ibinjo giga ina aya kicha ke ng'iyo standard begin ere jok magocho ere authority mag players mada participate ere chike morito players then kicha kiduogo benitie gimilongo ni safety first gima mitimo be safety bentie wanyawacho ni tie steward be king'iyo yudo ka onge bentie police onge ko then essence mar gini to totality magara kanya thimoro wuoka to ng'eyo ni kadhi ka to nitie basics
at least men go aya kicha kiduogo ng'ama handle nyathini en ma mobilizer bo sedhi class podi yudo ka pod wi lak a lot umiya kono jo federation onge kama onge kale college kaka Nyanza maro ama predecessor unwaketi kacha wadwa ni ka ng'ato sekoni ni golo tournament obed kode piny mondo ikone chike mag opira ma chike mag opira gi mokwongo nyaka udho pim pap ni ben standard mar ariyo nyaka udho ang'e ni to nyithindo go ere kaka safety margi karach nyaka obed kada gi gimiluongo ni first aider manyathi then ka bet nyaka obed gi standby car koko nyalo afford ambulance nyathi ng'ani ko nyeura tero sidhene second nyaka obed nyatike wantie level 4 hospital mako bontin tournament nitie to nyaka gidhi magi book maikoni at any given time wanya kelo jatuka kitwago tournament go kwa primary school maka nyathino yenyere ti standby car magole kat first aider matimone first aid kubo gik nyatike to an kaka kini tino chola maka uno level mara malo pira ni kama ini ming'eyo in mang ni wach kanyo ka biwedeno kama segike to kase bedo ka gigite onge acha chagu sa dok dala nikech ang'ma dwa neno papo ko bedo mak kona flag onge ng'ama players kata first aider onge standby car onge ocholero kamano akamano ko wach mari bugi kajel kona ka Willy Sodembe valu machielo minyalo med kar ka ngene watieko sani kad wata chiel ero kamano ahinya Cleo gima paro ne anyalo mana ungo siepna ni lwedo ni gima wacho is true onego beni gigi timore kata tournament gin tirege to onego beni timbe wagi ka paro no ochola gino onego beni keto kakati jowa onego beni scouts onego beni beta e ground kucha all the time ero kamano ahinya Steven wach mari mogik kwa omoko gadarwako gadawa duto suba gwase try paro nyaka paro ga ochiel wago Monaco Cup Monaco Cup ochola gik miwacho go te dhi bede sasa bi monde kwanyo nyithindo ero kamano ahinya koro mogi jok mano ema kelo e giko mar chenro mar noro mag weche mag tuke winjo kacha value ma ikelo kinde ma ibago weche mag tournament e kor gwenge magi kamoro moro ma intie obed Nyalenda obed Seme obed Koweru obed Gwasi obed Suba kamoro moro ma intiere nene kacha irango bende nitie medical camp moro mikelo kacha manyalo konyo jogweng'u kopogore kod adhula no sani oganda dikore ne kura bende intie ndikruok ne kura kacha manyo upande chenro mag sirkal gi partner gi jok mage bende partner gi Ramogi TV nyalo biro kanyo mondo wakel lendo na achiel kachiel kae ng'amo ng'eyo wanyalo yudo thuolo mano mar golo Blackberry machielo Dennis Oliech machielo Olunga machielo kawuok ka Bondo wacho Olunga ni koro wuok kata gwenge maseme kendo rata annual tournament ng'amo ng'eyo poch gi pak ne jogo duto mas siro chenro gi kamoro moro ma gintiere sa odonde ka chel tomo sare mar okinyi mane makelo giko nyinga Cleophas Oluoch agonero kamano kumene chenro warad sa 4 e chenro mar mbako romo sane welwet VOJ e chenro mar kaka wanene orito masani